Erokamano Edwin. Koro wadok e lipodwa mokwongo kama bende koro oluoro nitiere ni kwan ji mahewo 50 owito ngimagi e masira mar apaya e senta ma Londiani tok trela bayo yo kendo tuomo jo ohala e bath apayano. Trelano manochomo yo Kericho bende notuomo matatu mane nigi jowuoth. Chenro mar reso joma otony dhi nyime kendo wabiro medo miyi wachni kaka omedo choponwa. Nyakoromogi pichni ma bende ineno kanyogo gin mag masira motimore Londiani. Bende wachore ni trela otuomo nyamburko ma kwan gi romo 7. Kaluoro nitiere ni ji 50 kata mohewo 50 owito ngimagi. Junction, eh? Nikaona gari trailer ikikuja kwa mwendo wa kasi sana, so mimi ndo nilikuwa naenda kukutana na yeye, lakini nikamkwepa. Yule jamaa mwenye alikuwa nyuma yangu ambaye alikuwa ako na kanta alidhania mimi nataka kununua kitu, aka overtake yeye, ndo sasa akafinywa na hiyo, akagongwa na hiyo gari, ikamrusha kwa gari yangu, na hiyo gari ikaenda ikaanguka huko nyuma, ikaangua nyuma kama imeanguka kwa magari mengine. Tangu kufika hapa nikafurahi, manake pia yeye venye aliona gari yenyewe ananiambia ilimpita pale akifanya biashara yake. Venye aliona inakuja kwa mwendo wa kasi, pia hata yeye alijaribu kutoroka, lakini venye alifika hivyo akaona kwa safe, akarudi nyumbani ndio. Several matatus were damaged beyond recognition during the evening accident. According to Londiani Sub-County Police Commander Nyakoromogi wadhi nyime gi weche manyien kama piny owacho